Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Ogai mar jomin buche opodho ketho mabende tudugodo bila Barasa Masinde mar nego jausa buog rombe Boniface Kariuki e boma ma Nairobi. Komachielo bende ni piny owacho golo chik mondo mi chung chenro mag rego niang' kuom dweche 3 e kembe sukari mayudore Imbo mar Kenya chakre odiochieng' makiny. Bende jatend duond bura mar Third Way Alliance wacho ni onego rang obwongo mar jatend piny Migosi William Ruto kalure kod weche manchane owacho kane onyiso bila mondo mi kik neg jong'anyo to chiel mana tienda jong'anyo. Machiegni ogai mar jomin buche opodho ketho mitudo godo bila Barasa Masinde mar nego jausa buog rombe Boniface Kariuki. Obila machielo Duncan Kimprono to we thuolo. Jamin buche onyiso do ni Barasa ibiro chwale nyim jal bura e doho mamalo Justice Kimondo chieng' tich abich mar jumani. Komachielo bende ni piny owacho golo chik mondo mi chung chenro mag rego niang' kuom dweche 3 e kembe sukari mayudore Imbo mar Kenya chakre odiochieng' makiny kalure kod nok mar niang' mosetegno. Kembego mabende gin Nzoia, Butali, West Kenya, Mumias kod Busia Sugar. Board mar sukari wacho ni okang' makamano biro chiwo thuolo ne niang' mabende nitiere puodho mondo mi obed motegno kapok gikore ne kapok ochwalgi e kembe rego niang'go. Board nonyiso kembego mondo ne ni oketo kare chenro magi e kinde mabende olorgino. Jatatije kabodno Jude Chesire owacho ni lokruok makamano en mano mabende geto tieko chuth okenge mag nyiew sukari kowuok e pinje maoko kochopo higa mar 2027 kendo neno ni dongruok makare nitiere e sekta no. Jatend duond bura mar Third Way Alliance Ekuro Court wacho ni onego rango bongo mar jatend piny Migosi William Ruto kalure kod weche manchane owacho kane onyiso bila mondo mi kik neg jong'anyo to chiel mana tiend jong'anyo mabende monjo tesendo bila. Court wacho ni jatend piny Ruto okwach weche mabende biro reso piny Kenya ka ochalo mana ng'ama dwaro tiyo gi yo moramora e rakore gi jong'anyo mabende kinde ka kinde chwalo ng'ur margi ne piny owacho ma pacho kae. Jadolo maduong' mar din Jo-Islam Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein ne ong'ielo rengo e kaunti ma Mombasa kogwen makawuono. E ote mar lit kod kuyo ogai mar do Martha Koome owacho ni piny Kenya olalo jatend dini mane owuok oko mar riwo wi oganda jo Kenya kendo yalo kwe. Olero ni tho mare sani okelo fuok maduong' e bad migawo mar do kachiel kod Kenya mangima. Kabende okwayo ne familia mare hocho makende. Moko kuom jotelo mabende oseoro ote magi mag lit kod kuyo ne familia mar Chief Kadhi gin gavana ma Mombasa Abdulsamad Sharif Nasir mawacho ni mosenindo ne otiyo ne jo Kenya duto gi chuny maler. Jatend migawo mar yuto mag nam kod mwandu mantiere Bolo Hassan Jo to wacho ni giwito jatelo majambola mane omulo chuny oganda mathoth e weche mag dini kod chike. Ringre masani nitiere ode e gweng' ma Chuda e karod bura Mamvita ibiro timni alami msikiti mar Masjid Nuru mabende nitiere Bondeni kar sapar mar odhiambo eka bang'e to ibiro chwale kar ikmare mabende yudore Kikowani kama bende ibiro ike. Tumepata mshtuko mkubwa sana kutokana na kifo cha kadhi mkuu wa Kenya Abdul Halim Hussein. Hili ni jambo ambalo limetushtua sana sisi kama Waislamu. Lakini kama ilivyo kawaida ya Muislamu, namna alivyofunzwa ni kwamba hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na mara nyingi tunasema inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Swala hili sisi kwa sasa tunatupeleka rambirambi zetu kwa jamaa na familia yake ambayo
imepatwa na msiba huu. Tunawaambia wafanye subra, hili ni jambo na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wamweke mahali pema penye wema, basi waendeleze mchakato wa kulinda au uendeleze tena vile vile, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie. Odhi kaunti ma Siaya kama wadoni riwruok moro makedone ratich jomamine kaunti ma Siaya ochako kampen mar sundo wach chuogo chike makonyo wakeni e kinde magineno malo kata menstrual hygiene management laws mondo mi okonye e rakruok gi midhiero mathoro mako wakeni kata jomamine e kinde ma isiche kata kinde mabende gintiere ria. George Amolo nigi ler mathoth ewi wachni kawuok e kaunti ma Siaya. Wakelo stakeholders koriwore gi jotelo mag thieth kaachiel gi county assembly mondo wang'iyane pek mantiere mosebede yudo mayot gige mag ria kod kaka wanyalo tieko dhier mabiro as a result of koso bede mar menstrual products. Kawuono wa choko paro wawacho ni achiel kuom gigo madhi konyowa mondo watiek dhierni e Siaya County en mondo walos chik. Mano jata yore tich kariwruok midendo ni Ugunja Development Initiative kata UDI Migosi Isaiah Ochieng mawacho ni chik makamae ema biro konyo e tieko midhiero ma mine to kod nyiri matindo thoro kaloe nikech koso kuom ranyisi taulo mag ria. County Assembly olos chik miluongo ni Menstrual Hygiene Management Act kata policy mondo wang'igo kaka county ma Siaya nyalo keto omenda tenge mondo ng'i kata mondo ober infrastructure ma en gigo ma jok manyiri tiyo godo e skunde kata e kor gwenge nyaka e osiptende marwa mantiere e Siaya County. Mar ariyo, wayud kaka County Assembly nyalo keto tenge omenda manyalo konyo procure sanitary pads kata gige nyodo mondo nyithindwa oyud gigi e yo mayot. Korka kore coordinator mochung' ne weche mag nyodo e kaunti ma Siaya Mikae Pamela Josephine to luwo ni thor margi maduong' mar chiwo paro mar chuogo chik manyalo tayo weche mag riano en dwaro ma gin godo mar neno ni gige riago eko kel machiegni gi jopiny. We are looking at the access to these products of menstruation, right from the disposable and the reusable sanitary towels and the availability within our community. As we also look about the access, we are looking at how can these young girls in school get these products at a cheaper cost. Negi wuoye boma ma Siaya kinde romo manokelo kanyakla jokanyo mopogore kamoting'o jopuonjre, jopuonj, migao mar somo, migao mar thieth to kod jokanyo mag od buch County Assembly ma Siaya ka MCA mogwel Cynthia Ndar orwako paro mar chuogo chik no. Jo UDI noluongowa mondo wachak go mbaka e wach mar policy mar menstrual health management. To en mbaka maber ma onego wasir wan duto kaka duty bearers nikech dhier mar ria en gima wan go kendo en gima wadak ko pile e gwenge ma wadake. Ka nyalo chopo kama nyithindo manyiri samoro ok dhi skul nikech odhieria ng'enyne kata nyithindo mamako iye machon. Nonro wacho ni wachno chakre mane weche taulo mag dhieria ni ka onge go koro ng'iyo kaka nyalo yudo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Wadhi kaunti ma Migori kama waidoni nok mar otendni ma ichulo gi okumba thieth mar SHA e osiptal ma Migori Referral oseduoko chien chenro mar thieth kata chenro mag thieth chak mar jumani kalore gi manotendni 100 kende mabende chulo gi okumba no kendo mabende osechuno jotuo mondo mi otere osiptende mamoko. Jatatije kata jalno mabende jatenda migao mar weche mag thieth e kaunti ma Migori Kalebo Pondi ne oloso e yo machalo kamae. Okineka chon kabisa kane the facility bedo registered no bedo registered gi bed capacity mar 100 kapod en mana district hospital. Koro the SHA portal is still reading this one. When you exceed the number, so they don't accept. It's a challenge nationally. Migori County Referral Hospital ward kende wa umano kataka pokwaje matani. It's a challenge all over the country. But those who have registered with the SHA, so we are not charging them irrespective of the surpassing of this number. Komachielo bende ni nok mar TJ e pacho kae osemiyo rowere mopogore kata osechuno rowere mopogore mondo mi odonjre kod tije mamoko mabende ne ogisomo. Waloso kod Sam Okuto mabende onyisowa kaka kata midhiero mabende osekale e kinde tich mabende tiyo gi sani mano mabende wacho ni ne okosomo kata matina. Wengine wanaona ni kama nitabadilika, nitakuwa mtu tofauti ama nitakuwa na tabia za kike. Nimegeuka, nimekuwa mtu wa wanawake, napenda wanawake sana.
kazi itaniingiza kwa usherati, na nahudumia wanawake wengi, wasichana wengi. Manakaka Sam Lusono Masi Mwema mabende TOTJ boda boda kata ena jariemba piko bende ni oloso eyo machalo kama kalure ko teach mabindo tiyo giesani. Nilienda nikakaa nao watu wa boda, nikaona venye wana hand pesa zao, mimi nikasema sinaweza hata kuingia kwa hiyo kazi. Kwa hiyo nikajisukumia, nikachukua boda boda ya kulipia tu. Sana sana wanaume wakiniona naendesha ya boda, wanaona ni kitu yenye haiwezi kuwa inafanyika, but mimi najitia nguvu. Na Ngire Ken Ongaro wacho ni sani nitiere lokruok mathoth ahinya e pacho kae kendo ng'ata ni kod thuolo mar tiyo tich moramora ma onyalo yudo. Lazima tujue ya kwamba muda unazidi kubadilika. Kwa hivyo lazima tubadilishe mawazo, tubadilishe fikira zetu, tujue ya kwamba kila mtu anajitahidi na ajitume ili afanye kazi hata ile ambayo inafanywa na wanawake au wanaume, kwa sababu mwishowe itaweza kukupatia ajira, na ukipata ajira itaweza badilisha maisha yako katika siku za usoni. Medo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Nengo ngima kata pek mar ngima osemiyo thoth oganda wacho ni gionge kod nyalo mar dhi nyime kod ngimagi ma pile ka pile, kakoro chunogi mondo mi giti kod omenda matin ahinya e nyiewo chiemo kata yudo mano mabende kata yudo yuto magi ma odiochieng' kodiochieng'. Ne waloso bende kod moko kuom jopiny mabende chiwo pachgi kalure kod ngima piny kata pek mar ngima mabende sani oseneno e pacho kae. And some of the common health risks that can result out of this, they include the malnutrition, and this is due to inadequate protein and calorie intake. It can cause both undernutrition and micronutrient deficiencies. Weakened immunity, and due to lack of essential nutrients like the zinc, the vitamin C and the iron, they leave the body prone to infections. Mane mabiro kelo giko mag weche manyien e yorno maradimba gi elak sechegi to magithund weche mabende ne waikoni. Ogai mar jomin buche opodho ketho mitudo godo bila Barasa Masinde mar nego jausabuog rombe Bonfaz Kariuki. Piny owacho mamalo koro golo chik mondo mi chung chenro mag rego niang' kuom dweche 3 e kembe sukari mayudore Imbo mar Kenya chakre odiochieng' makiny. Jatend duond bura mar Third Way Alliance wacho ni onego rango bwongo mar jatend piny Migosi William Ruto kalure kod weche manchane owacho kane onyiso bila mondo mi kik neg jong'anyo to chiel mana tiendgi kod magina. Watudo koromo kanyo saa 8 kod 9 ne weche manyien yo machuok, to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni jaloch mar midila mar bronze tuke mag Olympic e ng'wech mar mita 300 steeplechase Faith Cherotich sani koro wacho ni ok obedo gi luoro moramora kata kobedo ni cheno loye gi nyar Bahrain Wilfred Yavi e tuke mancheno timore ndalo moko 3 mokalo. Cherotich noringo kuom thuolo mar dakika 8 second 48.71 kata kamano nokoromo mar loyo Yavi manoringo kuom dakika 8 second 45.25 mondo mi olo tukego. Kata kamano kocha mare Bernard Rono wacho ni ng'wech makamano ne tek mokalo kendo wacho ni nitie gima koro gidhi timo mar neno ni giloyo nyadendino mawuok e piny Bahrain e kinde mabiro. Tumeona tuliweza kushuhudia shindano kali kati ya Faith Perut na Yavi ambapo mbio hiyo haikuwa rahisi. Nashukuru kwa maana na nawapongeza watu walioshiriki mbio hiyo. Rono nomedo wacho ni sani koro giketo pachgi